Mag temo gayo kweth oganda ma bende koro ochopo kanyo ma ng'eny ahinya. Walter. Erokamano iwacho kare kendo adwa nwoyo ni adieri makar kende wach viewers osebedo kadhiyo nyime nikech kwan oganda mantiere kaendi gin oganda minyal kwan ma piny lil ma kiny piny chak ru kapod ikwene kwena ka ok jakweno ol to pod onyalo dhi mbele nikech gino manigeno ni nyalo bedo ywak mar ogai mar ODM Raila Odinga e alap mar tuke ma Mamboleo Grounds en gino molokore nyasi mar nyiso mor kanyakla kod ilo to kendo kindeno bende inyiso ywak mar jatelo mane en tipo monoloko ngima oganda e kidienje mopogore opogore. King'iyo malong'o ibiro yudo ka nitiere kweth oganda mochopo kae e kidienje mopogore opogore. Ne nitiere jogo mane donjo kod rangeye chiegni madhi chop ang'wen ma nyaka chop seche gi endi koro to oket mondo mi oriedi mondo giyud thuolo mar neno gai mar ODM Raila Odinga ma koro gi sechegi ringre nitiere pap kaendi. Jolweny nitiere ka mago moidho farese kanyakla kod obila mamoko ma bende gi sechegi osebedo ka dhiyo nyime kod chiwo arita makwe. En mana ni king'iyo tung' kaendi nitiere dhirruok ma ka kod kacha oganda gombo mondo mi ochopi mondo one ringre mane en jatend ODM gi sechegi endi. To kata kamano jotelo bende osechopo kae kidienje mopogore opogore kotele kod gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o kanyakla kod gavana ma Migori Ochiel Ayako, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga e kind jodito mamoko. Jagoro mongirore e migawo mar arita kwe Dr. Raymond Omolo ma bende otelo katemo sayo oganda, temo lombogi, temo wuoyo kodgi gi muolo mondo gibed kod horuok, gibed kod chenro makare mong'ith mar bedo kod loso laini mondo mi gine ringre Raila Amolo Odinga mantiere gi seche gi endi opie e tipo makende ka oluore kod jolweny mane ng'eno yudo ka ne sechego osedonjo kod nek lweny manochopo kaendi. Chenro makende kamani nomiyo nyaka jood bura manochopo okwa ni mondo mi obed tenge mondo mi ochiw thuolo ne jopiny mondo one ogai Raila Amolo Odinga mosenindo. Nyaka seche gi endi nitiere jotelo mowuok e pinje mopogore opogore machalo kaka mago mawuok yo hoho mar Okak, mawuok Masawa mar Kenya, mawuok Imbo mar Kenya, kanyakla kod dho wadh nam chumbi kod alwora mar nam Lolwe mochopo kamar gin bende gichuo wengegi e ringre mar Raila Amolo Odinga. Koro ikwayo oganda ni mondo obed kod horuok mak mana ni nyaka chop sechegi nitiere jopiny mang'eny ma pod ywak ni ok giseyudo thuolo mar chopo mondo gine jalno mane gibiro neno kaka yor chiwo kwe luor margi e tielo mogik mak mana ni pok giyudo thuolo kaluwore kod kwan mantiere. Osebed kigayogi gi jogo mochung' ne chenro kata osebedo katayo chenro makendo kod mani mondo gibed kod horuok. Gigiko gibedo gi muomo oganda kendo bende gitemo dhirore mondo gichopi. Wan ka kod geche maruyo jogo mayudo thieth ma mokwongo ma wiye wiye ma gin ambulance mosebedo ka reso oganda ma sama tin muya orumonegi kendo bende ngunyore piny ka gilwar. Jo ma bende ochopo ka gi mongielo ngielo mopogore opogore osebedo ka temo muomo jogo ma chiwo arita kwe mondo mi gichop kuom ringre ogai mar ODM Raila Odinga to ok giseyudo thuolo kaluwore kod rakruok mirakruok go kodgi kendo item gagi. Koro mano e chenro madhi nyime kaendi kibiro neno ka nitiere farese mantiere kaendi matemo gayo ji kaluwore kod chal mantiere. Mano e lwasi mantiere go kendo wageno ni kochopo seche mag 9 to kwan ji mosenene gi jogo mapok onene bende nyalo medore kata nyalo dok chien kaluwore kod kaka chenro ni osebedo kodhi mos. En mana ni nitiere kit thumbe moko kata nyiduonge ma kogo to dhano bedo kod miyumo gi hera gi mor ka giparo godo kit kaka Raila Amolo Odinga ne moro oganda e kindenego mag siasa kendo koloso gi teko mathoth kanyakla kod hera mathoth e kind oganda. Mano e chal mantiere ka Simprose kendo wamedo menyo mok ni mondo gimoro okalwa kata matin. E kinde ma deye moti kanyakla kod nyiweni nigi jodongo monywando nyaka jodongo oganda Luo manotelne kod Olungi Randa ochopo ka mar chiwo ote kanyakla kod kuyo margi ne moluor Raila Amolo Odinga ma gi seche gi endi to magoro okawo kendo ong'ielo rengo kachiel kachiel nyaka e studio. Erokamano ahinya Walter, ok adwa ni mondo mi aketi gi penjo mathoth kaluwore kaka chal mar kama intiere chalo. Ageno ni ibiro yudo thuolo mar chokonwa lipode mopogore opogore ma ang' wabiro medo yudo kaka saa medo dhiyo e kaunti kanyo ma Kisumu. Erokamano ahinya nyakoromo mano ripota marwa Walter ma bende sani nitiere alap ma Jomo Kenyatta manitiere Mamboleo kanyo, ringre mar Raila ineno kanyo.